maga iyuda at Sharon Ongao. Machiegni nyinga Sharon Ongao. Ugai mar ODM Raila Odinga koro lero ni neo kosidho lwedo jatende Wiper Kalonzo Musyoka kaka jachung mar laro tend komb piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. E ote mooro ne ute fwambo Odinga wacho ni puoch mane obiro ewi Kalonzo mabende nomiyo Kalonzo odichieng' manyoro e nyasi mar rwako higni 80 mano mar Senator Masiaya Oburu Oginga ne en mano mar gigo mosebedo ka otimo e higni mokalo. Katika mano Odinga e ote mare wacho ni Kalonzo bende oromo mana laro kom ten piny Kenya e yiero maduong' to mana kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gin giwegi pok giyiere kaka ng'atnero mabende dhi laro komno. Odinga nyoloso kod duoko jatend piny William Ruto mane wacho ni obiro piem kod Kalonzo Musyoka e ng'welaro tend piny kata mana kom mar ker higa mar 2027. Kamae kaka Odinga ni oloso e nyasi manotimore mbalariany mar Ramogi Odinga University of Science and Technology mantiere kar chung od bura Mabondo odiochieng' manyoro. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kudagawanya sisi. Baba na Kalonzo sijui baba hatasimama, sijui nani hatasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Kopogre nyamgi manya kwa rumgajuanga kiri nyake county manoma Nairobi kaka majodak